jadolo to wuod jakuo dhi wacho ni en japuonj. Wuod jakuo bedang no beda jakuo. Ero kamano. George, hapa ni gima nyaka wawachi. En ni kit somo ma wan go sani ok ni kama ber. Ok ni kama ber nikech gik moko adek kapok adonjo e ripodno. Yes. Mokwongo en nikech sirikal. Ok apari ni sirikal oseketo mahino mar bero kit somo manyasani miluongo ni CBC, sani koro loke ni CBE. Mano mokwongo. Mar ariyo, wan kama rach nikech jonyuol. Ng'enywa masani wan jonyuol manigi nyithindo e sikul. Kit somo mane wan go opogore gi masani. To chale ka gima ne wageno ni nyithiwa biro somo kaka ne wasomo. Ma kisekawo nyathi sedhire sikul to en ting' japuonj. Ma japuonje mong'e ni nyathini an ing'e na wachoga akia kata unomiu homework ni duogo time ot. Han ka somo bondo primary onge homework manomiya. Buki we sikul. Kaka ilore so chiko gi daka 25 kidhi games cha. Iduogi yawe mna kinyne saa 2 gi daka 15 ka Mrs. Atieno nyako kodonjo klas kwano. Mane sami yawe. So ng'enywa ok ong'eyo ni somo masani ni nyathi koa sikul to bet gi janyuol. To gitimo ang'owa to ging'iyo ni somo ang'o to homework manomiyi ni chalo nade to japuonj bende ondiko kamoro gimoro nitie ni diary. Bende nyaka ing'e ni to nyathini nosomo ang'o to assign homework mane momiye tidwaro ang'o. So ng'enywa jonyuol ok tim mano. Mar adek gin jopuonj. Jopuonj bende kawo gini ka gima gidwa miyo godo jonyuol punishment. Mong'e ang'e maber ni George Bati ni to janyuol nyathine ni e sikul ka to George Bati somo news ma saa 3. To wuod George Bati ni kang'o doko to godhiambo saa 10 to kore kondigna ne dhi manyiere gweno marabuor to gi kok ongo kinyi bigo de sikul go kinyi. So gini levels 3 emago gini piny. Nitie sirikal, nitie jonyuol, to nitie jopuonj. Mana adwa na wachi kapok wadonjo ang'owa e ripodni. Yes. Nikech abed ni watiyo wate kanyakla to kit somo wan godo ni de yotnwa kaka jonyuol. But pek nyithindo yudo, pek jonyuol yudo, pek jopuonj yudo to gi sirikal nikech onge that coordination. Sani penje jonyuol manigi nyithindo manie grade 9 madhi 10 ka ging'e kuma nyithindgi dwa dhiye. Tok grade 9. Gikia. Nyecha an kamoro agoye mbaka to ng'at gimoro tamo watimo to janyuol moro kong'ane no siebno to kong'ane kitu ni ngumu kama hii maneno ya CBC na grade 9 na 10. To gima watimo pogora apoga gi wach sikul. Nyisi ni mondo wache gino ni e chunye thago chunye kaka janyuol. Kadonje report. Yes.